udi oganda tiyo kalure gi kelo weche mag violence ila mane waneno ni neno kanyoro no ochopi sin bondiko nwa report moro maber gima kweth mopogore opogore nyalo bet piny matim especially a incident manotimre nyoro ni en filing petitions mopogore opogore kuom duol mopogore opogore mana kaka wasewacho na IPOA kod kata kuom Inspector General kod Directorate of DCI maluongo gi mondo gi investigate circumstances manochopo ma nyathi manyako kod jio nyathi manyako no wito ngimane omiyo kweth mopogore opogore kaka civil society organizations jok maseyo county government ma Kisumo nigi ting mar make sure ne incident ilani obedo incident mogik weche mag kaka police osebedo ka address situations mopogore opogore Kisumo kae to wacho ni ginyalo timo mano ka gitero ywak duol mopogore opogore kata National Assembly omiyo namor kaneno mheshimiwa Oron be kanochopo nikech magi questions ma incidences modipo bed ni ipenjo National Assembly mondo wayud duoko mondo kik bed mae gima normal ma bang' ndalo adek kwasego koko conduct mar police gwenge ma Kisumo ten gima rumo kendo warito nyaka moro timre wakwayo mheshimiwa Oron no ochop penjo ni Ministry mar Interior mondo mae penjo oduoke Parliament circumstances mar nyathi manyako no kaka no wito ngimane e lwet police kod kaka police no handle situation mochopo kuma ne jomoko no wito ngimagi jomoko no hinyre mondo wayud duoko makare to kendo nitiere yore mopogore opogore makata anyuola mar nyathi ma wito ngimane nyalo kawo mondo giyud haki kata kolure gi weche mag court kolure gi weche mag reporting to IPOA kendo IPOA nigi thuolo maduong' mar timo investigation ng'iyo conduct mar police officers duto mane obedo involved magi nyalo recommend gik mopogore opogore maduong' ne ken ni oriemb jogo tich mondo donjgi go mashtaka e court kamano Cleophas Agonero kamana ya kora moga jwang inwende kumedo kete ma Ramogi TV kawante kata kodo grino dere county ma Kisumu kata kamano bedi kipenjori ni en mane kawono ne ntiere it gazette marapar gazette mara Daily Nation odiochieng' ma kawuono kama wacho kanyo ni bende koro nitie mana en mana stray police bullet kata wacho ni mano en mana gino ma bende ne owuok wacho ne en mana moko chan ahinya ka ne ntiere kar kanyo to oyudo japuonjre makoro bende ntiere kanyo e wuodhe ka ochomo chenro mopogore opogore mag bero mago ngimane kaka japuonjre nitie sigana mantiere kar ka Moses Rajoro sigana makauno mabende ang' ineno kar kanyo nitiere nek kata tho mar japuonjre machalo kama kelo buok bende ne anyuola ne nitiere ore mano brother in law mare mabende kanyo kaka Charles Amolo ne temo kar nyalo mondo mi otere sikul mondo mi oyude lokruok kata bang' ka osetieko fi mare kata kamano gima kama bende koro ne